Ka wadhi nyime en ni anyuola moro mawuok e ward ma Dundo, sub county ma Mwingi ma Ugwe ywago tho magalagala mar miyo moro kod chuore. Wachore ni dichuo onego chiege bang' tong'e kod ojalo matindo tindo kendo bang'e to okuoto kwiri mager kendo en bende ne otho kamano. Joneno wacho ni jogo osebedo kod gwandruok ma kinde ka kinde kendo nyoro tulo nomuoch e kindgi. Obila dhi nyime kod nonro ewi tho ma kamano. Tumepata habari jana jioni kana kwamba mzee wa hii boma amemuua bibi yake kwa njia tatanishi, njia ya kumkata na panga, na mwishowe naye huyo mume wake pia akakunywa dawa na akafa. Huyu bwanake alikuwa ameshikwa kwa ulanguzi wa dawa za kulevya, kwani alikuwa anaishi kule Mombasani na alitoka kule na mafundisho mabaya. We intervened and the course of law was flawed. Was prosecuted in Mwingi law courts and taken to remand for threatening to kill. Actually, the panga was also recovered that was presented before the court. Apparently, the court has been very lenient. You can now see the damage. They released him on very flimsy grounds, very low terms, considering that he had actually threatened to kill our sister. Now it's barely 2 months. He has really cost us a very big loss, damage to the family.